Acheje ang'wen ma itudo kod ketho mopogore opogore weche mag nek e kar chung' od bura ma Butolai County ma Busia ochwale do kinyi ma kawuono. Achiel kuom achejego itudo kod ketho mar nek mar dayo ma jahigni 96 bang' make gi thuon e gwenge mag Sikura. Ka ariyo to itudo kod nek mar jago moro mane giyudo ka omako min mare e kar dak ma Makwara, ka mamoko odonjnegi kod ketho mar nego kendo iko jago moro e gwenge mag Madola. Mabiro mana bang' ndalo adek kende tok wang' jowi mar Ramogi TV menyo midhiero mar nok mar arita kwe ma mine kadhe ahinya to mine moti e gwenge mag Butolai County ma Busia.